Boda e sub-county Marariede, county ma Siaya, dwaro mondo piny owacho mamalo kanyakla gi mano mar county omigi tije kaachiel gi orage mag piny owacho. Kotelni gi jata chenro margi mano Madiany Vincent Akumba kaachiel gi jakom mar boda Missouri Jack Lazaro, joriemb boda okwayo piny owacho mondo odewgi seche ma ichiwo orak mag piny owacho. Ka giloso kinde romo margi e dho wath ma Missouri, jagoro mar boda ma Madiany moyie Janet Atieno gi mano ma Missouri Elie Uko okwayo piny owacho mondo odewgi kinde ma gichiwo thuolo mag tiegruok. Wan gi penjo mokwongo. County government ma Siaya awagombo ni this time round mondo ka tenders owuok to gitem gi consider grube mag boda ma wantiere go within Siaya. Awakwayo weche mag funds ma wuok Siaya mabiro ne grube mondo miwa e yo manikare, kendo ka wagomb ni mondo ketnwa okenge matek mamono jo boda yudo pesa ma Siaya. Wan gi tenders madonjo, wagombo ni mondo wabende wa benefit e tenders ma Siaya. Adwana wach ne sirikal kalure gi chike mane giseluongo ma ginyisowa ni nyaka chokoro to gikonywa e wach aritane. Nyaka wariembi ka owachiko yienwa ne ng'ata ma en jaboda nyaka donje riwruokwa mar boda sekta wa mar boda. Namba 2, wagombo ni ka ina member nyaka ibed gi tagwa manyalo identify ni AI stage mane. Nyalo konyowa e yor kata kiyude jali kata ka samoro jo maundu samoro oataki kamoro. E grubwa ni wantiere gi youth manyalo gombo dhi mbele kata gi yor somo. Akwayo ni kaponi nitiere chance mar training moro, ginyalo oro jog moko to wuothe grube wa kalando nikech wach ok chobnwa. Gitim mano mana kaka gitimo kinde duto ka gidwaro wasechombolo. Koro wakwayo sirikal ni sama kata training moro wuok kata educational fees moro kata educational funds moro to nyalo konyowa godo mondo wan bende wadhi through training, especially when it comes to acquiring